Nyakwara Moge Jwang'o yawre kendo machiegni. Ma en chenro mar rupiny to sani wan e kidieny-no mar nonro mag gazet. Mana kaka naseliekoni wan kodgi adek kawuono, wada mana rango ni mage ma warango okinyi ma kawuono ahinya ahinya ka wasudo. Wantie ka gi Daily Nation, The Standard kaachiel koda mano mar The Standard Business Daily kod mano mar Daily Nation. Wada rango ni mage momi pek odiochieng' ma kawuono. Ka okinyi masani Wada mana mondo ine gima omi pek e gaset ka gaset mantiere kanyo. Mokwongo wada chako kanyo gi gaset no mar ah, Daily Nation. Wada mana neno ni wach mane momi pek kanyo. To kaka pile antiere ka kod nyawadwa asekoni kanyo jafwambo marahuma mar Radio Ramogi. Collins Okaka machiegni. Ing'awe. Ong'awe mana third floor. Erokamano. Ichiew nade? Achiew maber. Machiegni kendo ma tich ang'wen machielo kendo mayudo thuolo mar ah, mar twak. E, wago ni Nyasaye erokamano kuom miwa ngima machiaro. Kata kamano nitiere weche mathoth ma omi pek kawuono. Wana mana rango mano mar Daily Nation kaeto wadhi e The Standard to watie gi mano mar Business Daily weche mage mamiyo pek okinyi ma kawuono. Nyakwara Monge Jwang' kirango gazet mar Daily Nation wach mantie kanyo ni nitiere jogo ma koro sani wacho ni weche mag njore osebedo kanyo. Mm. Njore mosetimore kendo nitie jok moko mane owito ngimagi. Waneno kanyo ni ji abich ne owito ngimagi kochopo nyaka sani. Kikwanogi kanyo ka nitiere kuonde mopogore opogore. Ka sani koro wadarango ahinya wach momi pek kanyo, jal mane omak kod Magina. magina Eh. madirom 22 Gariyo. Mane buore Nairobi kae, mano Kilimani, kaachiel kod weche mamoko mantiere kanyo. Mano gangster or gang dealer. En jal ma uso magina pacho kae koso Kose en janjore? Janjore. Mano e penjo maduong' mantiere e oboke mar Daily Nation. E, Ken Wycliffe Okello Lugwili nyocha omaki bang' kane ochiw ochiw thuolo ne jogo mapeyo mwandu mondo odhi odonji e ot mane odake kuma bende otime ohala mar magina ni. Koro kane ochop kanyo En ing'e ni kane, kane jo mapeyo mwandu gi ochopo kanyo to yudo ka kare iye kaendi nitiere ohala madhi e nyime mar magina. Koro nyoro ne ochopo e tesend obila ma Kilimani ka mondo le ochiw ler mathoth Bang' kane oseda dhoge to nye okawe kod obila mag ATPU, mago Anti-Terror Police Unit, ma koro ema entie e lwetgi. To jani bende nonro ma ochiw kaendi fulo kaka kata be yango e lela tudruok ma osebedo godo kuom weche moko bende mabedo ka osebedo kaluwore ki e mbele e nyim oboke mar Daily Nation kaendi kaendi Mano piny kanyo kokorikoni kanyo ni brush with the, with the law. Eh, osebedo ka otuomore kod chike kata gi sheria ma higa 2011 inyalo paro sigana mar nyadendi Mercy Keino mane ma bende ne oneg thone nowuok e yo magalagala mtoka mane mano olwaro nyakoni piny mar Mercedes itudo ni iwacho ni ne en mar jagoni. Ne en mar jalno ni Ken Wycliffe Okello. Ken Wycliffe Okello Lugwili. E higa 2003 bende Ken Wycliffe Lugwili ne omaki kendo notere e jela Bang' kane owuondore ni en jating' ndai mar mosenindo jatend piny Kenya mar adek Mwai Kibaki. Mwai Kibaki. Mano mana ng'ato ang'ata achiel ni. Mano bura mar ariyo. Mano bura mar ariyo. Mano kanyo. Bura mar adek mano make higa 2019 nomake kod omenda ma bandia mana buore Nairobi ka kar dak ma Kilimani. Kama bende noyude magina gi. Ma en oyude magina manyo odiochieng' manyocha ni. 2019 jalni Bende nomaki ka itude kod lowo, wach lowo moro ma romo silings milion 18. Miwacho ni mano kuo mar lowo nikech idaro nying wuon lowo ka wuok ka e lowo machielo tikawe. Tikawo. Koro okawo chal ka gima koro okawo kaka mare. Koro penjo pod nitiere ka mathoth. To jalni gi kaluwore kod gigi te duto te buche duto gi ma mamake en ng'at machalo nade? Lakini mano wan sani ok wanyal wuoyo nikech Wach nie lwet obila. Kamano kamano nyakora Ramogi Ajwang', wach ma kamano yudo it oboke mar ariyo kod it oboke mar adek mar Daily Nation. Kaka machielo wadarango weche mamoko mag siasa ma pod omi pek e, e gazetni mar Daily Nation, ite mokwongo kanyo, wach mantie kanyo kendo malo kanyo kinyalo mana nene. Sani wach mantie kanyo wacho ni Ruto's Grand School Plan. Entiere gi chenro mage ne wechego mag somo. It oboke mar 12 mano mar Daily Nation. Mano wach machielo momi pek. Kowacho kanyo ka oloso e weche mag Kenya Kwanza chenro ma gigeno ni idhi chwal bang' ka osekawo ka dipo ni oyiere mondo obed jatend piny Kenya e wechego mag CBC. Jo Kenya Kwanza giwacho ni po nono giyudo thuolo mar telo ne Kenya tok yiero maduong' ma higani. Chenro mar CBC ni gin gineno ni ok gimor kode kendo gin gi chenro mar loke ma chal ka gima chenro ma sani sirikand Jubilee ni godo mar dhi nyime kod CBC ni gin to kendo onge pachgi. Mano kaluwore kod sirikal chenro ma sirikand Kenya Kwanza ni godo po nono giyudo thuolo mar kawo telo. Magi gin moko kuom singo ma piny owacho kata kwethni mar Kenya Kwanza medo chiwo kinde ma gitimo kisera mar ombulu e tunge piny mar Kenya. Kod gigo mathoth. Ing'e ni sani Cleophas kaka ing'e josiasa nikod chenro mathoth ma gichiwo ne jopiny. Ka slogan ma sani nitiere ni 100 days ndalo 100 bang' kawo telo gidhi timo ang'o? To gigi thoth. Penjo maduong' ni ma japiny kaka jalut ombulu onego bed ni penjore gigi duto te be gibiro chopo e wang'e? Singo duto mimiyowa gi gibiro chopo e wang'e? Nimar gido bedo mathoth ahinya. Koro ka korka somo kaendi kata jatend migawo mar somo Ngire George Magoha osebedo ka kwedo wach ma kamaendi kokoni ong'ala ma gisegoyo e sekta mar somo ahinya ahinya kod chenro mar CBC ni ka ng'ato nikod paro mar gole oko ruche oko to biro duoko sekta mar somo chien. Koro wakia warit ane ka gik mabiro timore mbele. Ka bende wacho kanyo ni nitie thuolo mar medo jopuonje, iwacho ni kwan jopuonj mantiere sani gintiere kod nok mag jopuonj maromo 116,000. Kodonjo e telo obiro neno kaka omedo kwan mag jopuonj mantiere kanyo. Mago gin moko ma owacho kanyo ni biro medo mana obiro medo berogi ahinya ahinya ka kodonjo e telo ahinya bende mag chwalo dongruoge mopogore opogore. Gazet mar Daily Nation kanyo bende wacho kaka manifesto mar Kenya Kwanza ka ibiro kele mano pod ito oboke mar 12 mana piny kanyo sigana mantie kanyo kaka gibero chenro mantiere wechego mag somo. Kaka kanyo bende wacho ni Kenya Kwanza koro wacho chenro mag dar e university wacho ni mbalariany mopogore opogore osebedo kod jotelo ma koro okwamo mana e telo ok gida wuok mago ten mbalariany mopogore opogore obo neno mana kaka inyalo golgi agola kendo iwacho ni gin ma gibo neno kaka weche mag ndiko jotije piny owacho riembo chenrogo mag mantiere e sikunde kata mbalariany mopogore opogore pacho kae. Wadar rango mamoko bende mantiere gazetni mar Daily Nation ito oboke mar 4 kanyo wantiere gi wach momi pek mag chenro mag siasa magoyore ei Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano mar Raila Odinga kanyo kaachiel kod jalupne Martha Karua. Ite mar 4 tipo mantie kanyo neno mar Martha Karua ka oloso. To koro sani chal mar wach ka Azimio da loro ne jochung' maonge kod mbi ma mbi gi ni piny. Gi koni kaendi NEC chairman mano mar riwruogni mar Azimio Wycliffe Oparanya okoni kaluwore kod ting' ma gimiyo moko kuom kembe matimo nonro ewi jogo man kod mbi mar jochung' duto te e riwruogno mar Azimio. Gibo ka gise ka osemigi nonro ma kamaendi mosetim kod kembe ma gimiyo ting'ni, gibiro fwenyo, gibiro ng'iyo ni ng'ano mantiere gi mbi wach kata ka en kar chung' od bura ma Embakasi East, mano kuom ranyisi. Azimio un gi jochung' adi? Wawach ni mano kuom ranyisi, wan gi jochung' 4. Ja Jubilee nitie, ja Wiper nitie, ja ODM nitiere. Kaluwore kod nonro momiwa gi kambi mag timo nonro mondo omiyo ting' mar timo nonro ma kamaendi, wayudo ni candidate ma kama ema mbi mare ni malo. Koro un ji adek modong' gi wene uru. Koro gini chal ka gima kelo tungni kaendi. Omedo nyaka liet e Azimio. Odhi bedo nade? Dhi bedo nade? Kamano. Ka sani weche mamoko mantie nyaka Ramogi Jwang' en mana rango mano ka ineno jotend migepe mopogore opogore manitiere piny owacho mano moting'o nyaka jogoro mongirore mantiere e migawo mar arita kwe Karanja Kibicho bende osego duonde weche machalo kamano. Ka irito ni bang' dwe ma wantiere ni mano giko dwe mano juma manyien ka oganda dhi bedo ka ng'eyo ni ng'ama dhi chung' kating'o bendera mar Azimio la Umoja moro amora ma gintiere. Weche thoth nyakwara Ramogi Ajwang' e gazeti mar Daily Nation. Ka wasetieko mar Ruto kaachiel kod mano, wadarango ite mar auchiel. Ite mar auchiel, wach ma omi pek kanyo, IEBC. Koro sani nie tago maliet ka bang' nitiere riwruoge auchiel ma ochwalo ng'ur margi kaluwore kod chano tiyo kod lony manyasani mano wacho ni digital voter register ma sani gidhi tiyogo kar physical mano ma mano tigo e kinde machon. Machon, eh. Gin riwruoge 7 ma koro sani osedhi e nyim doho mamalo ka gidwa ni IEBC olernigi omigi ler gimomiyo ok gidwa tiyo kod register machon cha ma ginyocha giwacho ni koro gidwa tiyo gi register masani mar masin. Gikoni gini nyalo kelo tungni kochopo yiero nimar ok gin gadier kod masin mar KIEMS kit ni. Nimar kuonde moko nitiere ma network kata mbui mar tudruok ni piny. Kata IEBC owuon nosewacho ni maromo maloyo polling stations kuonde luto ombulu maloyo 260 onge kod network mar 3G, mar 3G. Kama gio ma ok nyal timore, ere kaka masinde gi biro tiyo? Mano e penjo maduong' ma riwruoge gi penjo. Koro gidwaro ni register machon cha kata manual register obed kaka backup ma po nono ni ma masino otamore tiyo tibiro ng'i ibo ti kod register machon cha. En gimoro ma jatelo kata wacho ni jakom IEBC omedo lero kawacho ni magi luwore kod weche mane owuok bang' yiero mar 2017 kendo mago e report moro mane gichiwo ni nyaka sani koro ji nyaka dhi mana e lony manyasani e kinde ma koro idaro ombulu kigolo ombulu kuonde chung' od bura mopogore opogore ka ikelo gi nyaka buore Nairobi wacho ni mondo gichop Bomas mondo mi olandgi e yo moro mapiyo. Cleophas, ang'eyo ni sani to lony manyasani ma nyaka bed ni onego bed ni watiyo godo. To kiluwore king'iyo kaka chenro mag tudruok Kenya ka nitiere, onyalo bedo wich bar ne IEBC nimar kata sim osimbo ong'we yamo nitiere kuonde moko ma kichope e Kenya kaendi koro ok inyal yudo, ok inyal yudi. Ipenji ni Cleophas, in mteja chakre okinyi nyaka odhiambo. Joma nitiere yo kano moko ang' wach ni idhi idh mapera, idhi idh maembe. Ok ago jokano. To nitie kuonde ma kichopo kata e gwengewa ma kaluo, network onge. Network onge. Koro iparo nade? Gi yiero, ong'e kaka yiero niga kod pek. Dang' bed ni inyalo luto ombulu to tudruok onge, ukia kata ni duoko ma e polling station mano oluto ombulu ma kamaendi, ji adi mano oluto ombulu, to adi mano okethore, mano spoiled. Ta obo bedo wich bar ahinya ma IEBC nyaka kaw mana paro mineno ichiwo kod riwruogegi. Ok ochuno ni nyaka to idwaro ni chik dwaro ni giti kod masindegi. Kata kamano, nyaka wang'e yore moko manyalo gayo koko kata tungni manyalo biro kaluwore kod ywaruok mabiro bede kaluwore ewi kit yiero mabiro bedo godo higa masani. Mondo mi koko kik bedi, wach ma kamano kida yude mathoth dhi kacha ito oboke mar auchiel mar Daily Nation. Kata kamano bende mane twakwa odiochieng' ma kawuono e chenro mar Mbaka Oromo. Chenro gi dhi bedo nade duto mag ikruok ne wechego mag yiero maduong' madhi timore dwe mar 8. Wadhi nyime kendo wadarango weche mamoko ma pod timore kuonde mopogore opogore. Warang wechego matimore e county Okaka. Wan gi wechego matimore e county. Mana ka watiyo gazeti mar Daily Nation, nitiere county ma Kilifi. Ma odiochieng' ma kawuono ite mar 21. Wadarango ni wach mane mantiere kanyo mapek ahinya. Owacho ni county ma Kilifi koro nigi ng'wech mapek ahinya mar laro komno mar governor. Ka koro sani wang'e ni jok malare nyaka sani gin ji adi? 3 madongo madito mantiere kanyo. Mano moting'o duond bura mar ODM, Gideon Mung'aro. Gideon Mung'aro mar ODM. Mar ODM, Malindi, jaod bura ma MP Aisha Jumwa, ma bende chung' gi otiko mar UDA, kaachiel kod George Kithi, machung' gi PA. PA no en mar gavana masani ma Kilifi, Amason Jefferson Kingi. Wacho ni nyaka sani wach mantiere nitiere kwan mamalo ahinya mag jogo ombulu, mano ka ing'iyo nonro mag IEBC. Jo oganda maromo 500,000 82 631 mago jogo madhi goyo ombulu. Mago mano ondikore. Mano ondikore kaka jogo ombulu. Kamano. Ka irango gi ka giduto nitiere ariyo manyalo wacho ni ng'wech dhi bedo machalo nade. PA kaachiel kod UDA nitiere Kenya Kwanza. Ng'wech chalo nade ka? Iwacho ka ni en tough battle as Kenya Kwanza out to spoil Raila's party. E, ywaruok nitiere e kind Malindi MP Aisha Juma kod George Kithi. George Kithi ing'ene odonjo e ng'wejni modeko nikech pa ne nitiere ga ne siro ga lwedo Azimio motelo ne kane pok gidar, kane jatendgi Amason Kingi pok nodar kodhi e UDA. Ma pachgi duto te ne gintiere ga Azimio. Ma otiko mar George Kithi en mano mane piem en ong'e ni piem mare mapek ne dhi bedo e kinde kod Mung'aro mar ODM. Kanyo ma samoro ka de winjruok obedie ne ginyalo wacho ni watim niya, anyalo bedo running mate mari kata wena weya gini aring godo. To bang' kane jatend duond party mare mar PA odhi e riwruogno mar Kenya Kwanza, odhi okelo koro liet e kinde kod Aisha Juma, nikech Aisha Juma to osebedo kochung' motegno kod William Ruto kuom thuolo malach. Bende nochako wacho chon ni odhi chung' kolaro Odhi komno chung'. mar gavana ma Kilifi. Ma kata iseneno ga kuom thuolo mokalo, romo mag siasa mag UDA kata Kenya Kwanza, ka Aisha Juma gi Kithi oromo, en ga ywaruok moro mapek ma kata ji mayore kata microphone e mbele Noneno kaka notim Kithi kane jatende odonjo e Kenya Kwanza. Mano Amason. Kare ineno ka chieng' cha oywaye ni omera Wuogi bikoni. Bikoni matin we mondo wan wago obed e mbele kanyo. Koro ang'eyo ni dhi ywaruok nyaka bedie kaendi. To kendo ing'e ni koro piem aila ni nyalo miyo Mung'aro thuolo mayot ahinya mar kalo e kindgi. Nimar jogi dhi pogo ku ombulu e kindgi ji ariyo nikech gin jogo masiro lwedo Kenya Kwanza. Kidhi piny kanyo bende, irango jochung' mamoko ma bende nitiere kanyo Kilifi. Wantiere kod jal miluongo ni Franco Esposito. Esposito chung' kacha kaka jal maonge duond bura moro amora. Independent. En independent. Ka wantiere gi Michael Tinga, ma ja Ford Kenya. Ford Kenya en achiel kuom duond buche mantiere ei Kenya Kwanza. Kanyo pod dhi bedo gi pogruok maduong' ahinya mag ombulu midhi ne ni jomage momi ng'awa ka ODM odong' kende kacha kaka riwruok mantiere e Azimio. Kamachielo wantiere kod Alphonse Nzombo Mbaru ochung' gi duond bura mar Safina. Safina. Mano mar Paul Mwite ma bende Jimmy Wanjigi ne chungo, ne dwaro chungo kaka jalar kom tend piny. Kata kamano nyaka romo gi jwang' weche thoth. Ka sani nitiere sera magi ma giketo kanyo, kidhi mana piny kanyo mar gazetno mar Daily Nation, wach mantiere kanyo ni County News ite mar 21 idhi yudo mathoth. Ka sani ne girango county no ma Kilifi, ma nyaka sani nitiere kod oganda kaluwore kod census kata kwan oganda mane otim higa mar 2019. Giromo milion 1.5. Ka ineno kanyo kwan mantiere kanyo. Kaka machielo bende oting'o kuonde chung' od bura mag Rabai, Kaloleni, Ganze, Malindi, Kilifi North, Magarini kaachiel kod mano ma Kilifi South. South. Jo iwacho ni ji thoth ka, mano kowacho ni gin gi kuonde ma ywayo jowuoth bende mopogore opogore e pacho ka. Kichopo kanyo tinyalo mana neno weche mathoth mantiere e county no ma Kilifi, to ahinya ka waikore ne yiero maduong' mabiro. Wadani watiek gazet mar Daily Nation ka warango ite mar 16. Ite mar 16 nitiere machinglo ma koro nitiere kanyo. Cartoon mantiere kanyo. Wadarange ane ni korka kori inene nade. Ka sani aneno kanyo ng'ato wacho ni stop using we tiyo, to ng'ato tieko ne kocha ni gi mwandu sirkal kata Sirkal, piny owacho. To ji ariyo gi, achiel nitiere agulu, achiel nitiere Ochal e birika. birika, e birika. To birika gi gin duto te girotenge. Koro nitiere kizungu moro ma Iwacho ni agulu ok rateng'. Agulu ok Wacho ni rateng'. Agulu ema samoro niga gi chilo. Agulu ma samoro niga gi chilo. To giduto gin gi chilo nikech giketo gi e mach. Koro ing'e ni mae bende ngero moro mawacho ga ni mar Waswahili, otek ing'eyo mar nyani. Aoni. Mago. Mano e gima timore ka ni jogi gintiere kama liet gi te. Nikech ineno ng'ama nitie agulu cha, agulu en gimoro maliet. Agulu Iwacho ni ng'ama nie birika kama nie curtain be en gimoro maliet ahinya. Ok kaka iwacho ni machiglo ni wakal mana kanyo mang'wech ng'wech. Nyakwar Ramogi Ajwang', yude mondo ichiw pachi ni en mane. Mano e gikowa mar kelo gazetni mar Daily Nation. Ka sani iwuo ni en ang'o momiyo gazet mar Daily Nation nochiwo mana wach gangster kata janjore kata jaus maginani pek moloyo weche mag siasa. E, luwore kod timbe mag maundu kod kata timbe mag njore ma sani oyudo bedo mang'eny e Kenya kaendi. Kaluwore kod moko nek manyocha bende waneno mag rowere 5 ma sani kwan gi osechopo 5 ma oneg dichiel oyud ka ringregi oket kamoro achiel kwanye ka Kijabe county ma Kiambu kocha. Koro nyaka mi pek nikech en gino ma mako chuny oganda. Ngima en gimoro ma ok nyal keto kawo mayot. Ahinya to tho kata nek. Ok nyal ok en gino monyalo kawo mayot kamano. Mamiyo nyaka koro miya pek. Mana kamano nyakora Ramogi Jwang', weche thoth kendo koro pod wantiere kae ka warango chal mar wach kamoro amora ma wayudo. Wadhi e gazetno mar The Standard wane ane ni gik mage ma wamiyo pek okinyi ma kawuono. Ka sani wadaneno gazet mar The Standard kuonde mage mantiere kod ombulu mathoth. Mane wach mapek momi pek e gazeti mar The Standard. Mano saa 4 kod mano penjno kata ite mar 4 nyaka mano mar 5. Wach mar nyalo bedo mane kaka nyo ting'o nyaka limbe mag jolar kom tend piny Kenya madito Raila Odinga kod Ruto osebedo ka timo e counties mopogore opogore mantiere thurka. Gi riedo kanyo limbe ma jotelo ariyo osebedo ka timo e gwenge ma thurka endi. Ing'iyo ka Mount Kenya mano masawa mar Kenya ni kod ombulu maromo milion 5.8. Jatend kweth mar UDA kweth mar Kenya Kwanza William Ruto osetimo limbe nyadi 36 e gwenge mag Mount Kenya kata masawa mar Kenya ka migosi Raila Odinga osetimo limbe nyadi 15 kende. E gwenge mag imbo mar Kenya mano Western wayudo ni nitiere ombulu maromo milion mohewo milion 2.2 ka William Ruto osetimo limbe nyadi 22. William migosi Raila Odinga osetimo limbe kono nyadi 14 kende. E aluora mar holo mar Okak mano Rift Valley nitie kod ombulu maromo milion 4. Ruto osetimo limbe mano gwenge ma kore kono holo mar Okak osetimo limbe maromo 21. Odinga osetimo limbe nyadi 15. Kadho wadh Nam Chumbi ombulu jogo ma ondikore kaka jolut ombulu ne giromo milion 1,969,857. Ruto osetimo limbe nyadi 22 kadho wadh Nam Chumbi. Odinga osetimo limbe nyadi 10 kende. County ma Nairobi nitiere jolut ombulu maromo milion 2.5. Ruto oseluorore e county ma Nairobi nyadi 13. Odinga osetimo mana limbe nyadi 10 kende. Ukambani milion 1.7 mago jolut ombulu man kono. Ruto osetimo limbe nyadi 14. Odinga diriyo kende. En ang'o matimore? Kwan mar mag Odinga limbe gi tin ahinya. Nyalo bedo ni entiere kod yie mathoth ni kochopo mbele ka ng'wech dhi bedo nade? Gini en mana gima nyisowa en ranyisi e lela ni nitiere jago ma ing'e ni ng'we laro pa ng'we luoro pap kata ng'we kinda to nitie jalno manochako ng'wech chon kaluwore kod limbe mosetimo en gima oyangore e lela kaendi achiel kuomgi nochako ng'wech chon. Nikech ki ng'ato osedhi kamoro gweng' achiel nyadi 14 ng'ato osedhi mana diriyo kende. Nochako kampeni chon kapok oyawe. Kapok oyawe. Koro warito ane to kuom ndalo 46 modong'gi. Obiro ibiro ng'ama biro tieko ng'wejni ka nigi ngufu. Kamano e kaka iwache kanyo kidhi e ite mar 4 kod 5 kanyo iyudo weche mochan e gazeti mar The Standard kendo ibiro medo mana ng'eyo ni nyaka sani weche gi nitiere nade. Iwacho ni kanyo bende wechego mag ICC bende nitiere kanyo ite mar 5. Iwacho kanyo ni prosecutor iwacho ni kaachiel kod Gisheru mano chopo kanyo e nyim ICC nitiere gi thuolo mar saa 1 mar koro chiwo twak gi mogik e bura makoro mapod itudo kod chal mar yiero ma higa 2007 tulo manowuok bang'e mano higa mar 2007 2008. Wach ma kamano iyudo e it oboke mar 5 mar The Standard. Wadarango kamachielo bende wach ma omi pek mano mar Sakaja. Sakaja ni wanyalo neno wachne kama nitiere it oboke ni mar 14. Nyaka sani kawuok jogi osewuok mana oko mar neno. Wacho ni duolno mochung' ne somo E mbalariany. e mbalariany ma pacho ka kata nono obok mag mbalariany mano Q. Nyaka sani osegolo oboke mane gindiko ni koro digri mar Sakaja ok en mar adieri. Ok en mar adieri. En ang'o Koro- matimore ka? Neno Koro ang'o matimore gigolo kinde ka? jakom mar duolni Chacha Nyegoti Chacha nokono okono doho ni ok ginyal dhi nyime kod chiwo ler mathoth. Koro miyo gikawo oboke mane gindiko ka gichiwo ler ewi obok mar digri mag Sakaja. Taparo ni gini gikone to wabiro ng'eyo adieri mantiere e iye nimar Sakaja osechung' kar kende kowacho ni en nosomo e mbalariany mar Teams e piny Uganda. Koro wabiro ng'eyo kaka thuolo medo dhi nyime nikech kata obila mag okwach kich bende nokwa an mondo koro odonjre wachni mondo ong'e ane adiera mathoth kotenore kod obok mag jachung' e laro kom mar gavana mar kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja. Koro wariti gima bro ler mabro wuok bang'e. Weche kaluwore ma kod kamago nono. bende nitiere doho podi gik moko mabiro rito mondo wawinj ane kaka chal mar wach en. To nyaka sani wach mantiere ni entiere ng'wech kendo osepuodhe kanyo gi duolo mochung' ne yiero IEBC. IEBC kaka achiel kuom jogo madhi laro komno mar gavana e kaunti ma Nairobi. Kata kamano wadhi nyime nyakwara Ramogi Jwang' wadarango weche mantiere kanyo weche mathoth makoro wada neno mara ite mar 11. Ite mar 11 nitiere siasa magore e kaunti ma Nakuru. Kaunti ma Nakuru kae gima gore sani wach mwanyalo neno kanyo en mar Susan Kihika. Nitie jogo makoro osechiwo ng'ur margi ni Susan Kihika ni bende oja Kenya entiere gi thuolo mane mar bedo mar bedo mar bedo jatelo ka ok oja Kenya. Kihika en achiel kuom jochung' 5 ma bende nopuodhi kod duolo mar IEBC mondo obi olar kom mar gavana e kaunti ma Nakuru. To kaendi iwacho ni nenore ni en kod obok 2 ma yango ni oja Kenya kod piny moro machielo. Koro nitiere jalno modhi e doho avota mano jalut ombulu iluongo ni Joseph Kimani. Tarik dwe mar 6 ni nodhi e nyim doho, odhi kwa duol mar IEBC kodwaro mondo ogeng'ne Susan Kihika mondo kik chung' nimar en kod dual citizenship, mano kaka iluonge gi dho liech ni achiel en ja Kenya kod piny maoko. Koro ing'eyo ni bedo kod dual citizenship ni katiba marwa to oyiene. To kochopo ga kar kinde yiero kamaendi nyaka tungni bede nikech ibo penji ni inyalo paro kata nitie ga ywaruok moro e kind ambassador jambetre mane oyier mane dhi e pinje mag ne en Korea kose piny mane? E piny maoko. E piny ma Korea. Ne nitiere ywaruok mapek manochopo nyaka e nyim od bura kane itwak e wi citizenship mare kiwacho ni achiel en ja piny USA, piny Amerika, to kata kamano nonyuole Kenya. Koro niwacho ni ere kaka inyalo miye thuolo mar bedo jambetre e piny machielo to ok oja Kenya. Koro jalni Joseph Kimani ni bende nikod ng'ur, okoni ogeng'ne Kihika. To Kihika bende koro wacho ni a an ana ja Kenya, nonyuola Kenya ka, kata odoko ni an kod dual citizenship. Mana kamano nyakwara Ramogi Jwang' weche nitiere kanyo wacho ni kane ochung' seneta ne en ja Kenya, sani koro kochung' sani koro gavana gavana, koro ok en ok ja ja Kenya. Kenya. Weche mag siasa go mantiere kanyo ite mar 11 wach mantie kanyo Rasanga koro otamore kendo kwedo wach moro ni odhi chung' kata odhi laro odhi yudo komno mar speaker e kaunti ma Siaya. Sani en gavana matieko tam mare. Gavana ma Siaya Colonel Rasanga nitiere kaka koro kwedo weche moko mawachore ni odwaro bedo speaker bang' yiero maduong' ma higani. Ing'eyo Rasanga ni mokwongo nodwaro bedo ga gavana, jaod bura. Mokwedo. Mokwedo. Bang'e koro owere godo. Sani kendo koro oliekore ni odwaro bedo speaker. Koro Waritane to en owacho wacho ni a an mano lemo mokadwa. En sani oketo maino ne duto mar neno ni Raila Odinga oyudo komno mar jatend piny. Eh, To mano bende wacho kanyo ni I'm also a farmer, ojapur. Owacho ni kata kotieko sani, ko Raila osedonjo bedo jatend piny bedo Kenya. jatend piny Kenya, Rasanga dhi mana nyime bedo japur. Japur, eh. Wach malich ahinya kendo mamit ahinya mwaneno kanyo. Yude kanyo it oboke mar 11 mar The Standard. Ka koro sani watieko The Standard, wadarango ite mar 16, mar 18. 18. Ite mar 18 nitiere weche mag Wajakoya. Adani miya pachi kotenore kod mano. Wacho kanyo ni kaka Roots Party kata sirkal mar Roots ka ibiro lose kapo nono oyombe yiero maduong' mabiro, obiro chulo Gope. Mag piny Kenya e ndalo maromo Dweche dweche 40. 40. Jakoya bende osebedo ka koro kelo liet e paw siasa. Nimar ote mochwalo nitiere kaka chuoyo donjo tucho it ahinya ahinya to rowere ma mor kod gigo mowacho. Nikech kaka ing'eye Jakoya osebedo ka lando wach mar pidho yiene Kenya mondo koro chak pidho njaga ma owacho ni pur mar njaga ponono ni okawo telo biro konyo bero uchumi mar Kenya nimar njaga sani nikod chiro e pinje maoko kendo ibiro ti kode kaka e loso yath nikech njaga nitiere kod medicinal value. Koro Jakoya wacho ni pith mar njaga ni ko ponono oyudo thuolo mar bedo jatend piny Kenya kous njaga ka Kenya ochako uso njaga pinje maoko biro konyo e duoko piny kata chulo gope ma sani bandhowa ma bende obarowa ndasi kaendi. Mano kaluwore kod geno kata lek ma Jakoya ni godo. To Oluoch kata ka penji iparo nade? Gope ma sani wan godo in kuom dweche 40 wanyalo chulo gi mwatiekgi? Odhi kawo thuolo malach ahinya okaka kendo wach mantiere makende en ni kochopo nyaka sani iwacho ni nyikwawa pod biro mana chulo. Iwacho ni en omenda moro maduong' ahinya. Ka sani neno ni Kenya nitiere kod gope maromo dola bilion 71. Ma bende wacho ni kadipo noketo nyasore ma bende wacho ni nyasore mare ni ok en nyasore ma imadho kata ma iywaya ywaya. Wacho ma itiyogo mana e yore mag thieth. Mag thieth. Iluonge ni hem. Hem ni koro kotemo kono oganda ni en hem. To jok ma winjo wach nyasore ni gin jok ma winjo mana ni en nyasore miywayo cha. Opogore. En mare mawacho en mitiyogo e yor thieth. Itiyogo e yor thieth. Ema otemo dhiro ahinya. Nikech sani Afrika kaendi nitiere pinje ma osepuodho pith mar pur mar nyasore aina ni. Wan kod Rwanda, wan kod Zimbabwe, Malawi kocha bodhi e nyime, Namibia. Kidhi e piny mar Israel be sani ohala madhi pur mar nyasore ni timo maber ahinya. Koro Kenya kaendi akia kaka Jakoya biro deal kod wachni. Kata kamano be en wach ma osekwedi kininyori kane ineno odiochieng' manyocha jotend dinde nowuok oko ka kwedo wach mar tiyo kata pur mar nyasore pacho kaendi. To gima nomako dhoga achiel kuom jogo mantiere e riwruogno mar Azimio mano iluonge mane en ga jatend jakom mar duond bura mar Jubilee Murathe. Masani David Murathe jalup jakom masani. Jalup jakom David Murathe. Twak moro kod od fwambo moro ma pacho kaendi nokoni paro mar Jakoya no kata en owuon oneno ka ok en paro marach. Koro gima timore en mana ni nyaka koro ket wach ma otuch jo Kenya kod wach malong'o ni en nyasore machalo nade mibiro bed ni itimo pur mare e thur kaendi ponono ni Jakoya oyudo thuolo. Nikech ing'eyo pek mar nyasore kaka chalo. Ok ang'eyo mathoth lakini aparo ni ing'eyo kaka nyasore nyalo tiyo dhano. Mana kamano nyakura Mogejwang' weche gi thoth kendo wacho kanyo ni weche mag Green Park mano nitie kanyo ite mar 19. Iwacho ni ne ochake ne ochake kendo Odiochieng' iyudo ka Iteme. weche mane ochak teme cha sani iyudo ka koro weche kendo koro dhi mopogore opogore. Green Park ni osebedo kod ywaruok kuom thuolo malach nikech ka anyalo paro kane kano mano onego bed ni ichake ayanga mondo te nikech kaendi en kuma noger ma iyienge geche ahinya to mago mag mating'o jowuoth matiyo kod barabara kata apaya ma Ngong kod apaya ma Lang'ata. Koro mondo oduok dhungni mag nyamburko e chuny boma mano CBD. Koro ne Green Park kaendi noger mondo koro geche mawuok Lang'ata Road, Ngong Road biro to donjo kaendi. Koro kiselor kaendi koro kiwuotho kidonjo e CBD mondo ogol dhungni mag nyamburko e chuny boma. Kata kamano osebedo kod pek ma nyaka koro teme atema mokwongo mondo ne ane ka bende onyalore. To kaka nyo teme nyoro ywak pod nitiere. Jomoko jowuoth wacho ni kumoketwa ni bor gi kuonde mwadhi nikech iyudo ka ng'ato olor kamoro kaka Green Park kanyo to odwa dhi kata Ngara mwalo. Waneno ni mano bor ne. Bor ahinya. Ne wantiere gi kuom ranyisi jo mane tiyo mano Westlands bure Nairobi ka mondo giwuok gichop Green Park kacha ne bedo gimoro mabor ahinya. Mabor Kida ahinya. wuok ichopo koja chak ing'ado mana chuny boma ka iringo mana kichopo kacha. En gima wacho ni en gimoro ma oganda osebedo ka paro ni NMS ko wacho ni da keto Green Park mondo oti onego gikete ni en mana kanyo. En mana kanyo. Ni kosechako tiyo kamano kaka wuono nyoro odiochienge mabiro onego bed ni odhi mana nyime. Odhi mana nyime. Ok ni teme tiweye. Igolo ji duoko ji railways. Wach mane okelo ywak mathoth ahinya ne oganda manyoro kane gitemo timo weche ma kamago. Wachiegni tieko gazeta mar The Standard. mar The Standard okinyi ma kawuono to nitiere wach mag chiwo obok mag lowo ite mar 6 mano mar The Standard ka. Ineno ni koro nyaka sani jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ochiwo obok mag lowo maromo 241,000 ne jodak e kaunti ma Kisumu. Ma en fungruok machalo nade ne jok mopogore opogore ma bende nitiere piny Kenya kaachiel ahinya jowa mantiere Kaluo. Ing'eno wach lope, wach lowo en ga wach mapek nikech kelo ga ywaruok. Ing'eyo kata lowo dala kocha ka intie gi lowo to ionge kod title deed. Ng'ato nyalo biro to chunji achunja. Iyudo mana kichiyo to iyudo moko en opidho apidha ojuok. Dima kanyo osemako mano kare. Koro kin kod title deed mano koro miyi thuolo mar tiyo gi lopi kionge kod luoro moro amora. Nikech koro in kod duol e wi lopi ma omiyi mar in kod obok mayango ni in iwuon iwuon lowo mar lowo ma kamano. Kendo inyalo timo kod inyalo timo kode gimoro amora. To koro gima rach ni kosemiyi title deed kaendi jomoko ja susni kata bedo gi tama mar uso lowo. To lowo ok en gima onego usi. Lowo ka in godo inyalo timo godo, inyalo puro, inyalo timo godo gik moko mathoth mopogore opogore e lopi kanyo. Kata gedo, inyalo gedo e lopi nikech ineno ga kata bure Nairobi kaendi. Igero lowo kamoro, in ing'iewo lowo, iparo ni in gi title deed ma genuine kata ma mano mopuodhi. Kare kanyo ne kata no oket tenge ni igere apaya. Dong wach ni usni hewa. Usni hewa. Kichiewo gokinyi iyudo ka tinga tinga osechopo kanyo omuko ni ot. Koro kin gi mari inyalo wacho ni sani an gi lopa man gi title deed, adhi aged dala kar gedo Nairobi nikech koro ing'eyo ni en mari. Kata kidwa timo kata weche mag pur, itimo pur ki in kod mijing'o kendo itimo giming'eyo. Mana kamano wada mana neno kaka chenro gi duto nitiere. Wada mana neno kaka chenro ni rumo nyaka Ramogi Jwang'. Kapok watieko, warango gazetni mar Business Daily. Business Daily wach momi pek kae, wada mana neno ni wach ni Keroche mano KRA koro wacho kanyo ni ok bi yawe. Iwacho ni kae nitiere omenda maromo bilion 22 ma Keroche ni pok ochulo nyaka sani. En wach moro minyalo wacho ni weche mag ohala odhi nade nikech wawinjo kata jotelo kaka jolar kom mopogore opogore chwalo ng'ur margi kata ywak margi motenore kod weche machalo kama. Jotelo kata josiasa to neno wachno kaka en nene ng'iye gi wang' mar siasa. Giwacho ni wuon Keroche mano Mikai Tabitha. Tabitha. Nitiere kaka igoye kod piny owacho. To KRA bende duolo ma choko ochung' ne choko osuru e pacho kaendi wacho ni wan gima wadwaro en mana ni iluw chik kendo imiwa mana bath omenda ma wadwaro kowuok kuome nikech mano e tijwa. To gini loro loro kambini achiel odhi mayo ji thuolo mag tije ka kendo gin joma thoth ma bende nyocha osendik ma nyocha ondik kanyo matiyo kanyo. Mar ariyo, yuto ma bende koro piny owacho osebedo ka choko yudo kaendi kowuok omenda ma giyudo kanyo kowuok osuru ma gichoko bende koro ok dhi bedo maonge kata odoko ni pod ibadho kambino omenda ma kore lach kamano. Koro aparo ni en gimoro mane onego bed ni giwinjore kata odoko ni ne giketo winjruok ni Keroche ne onego bed ni chudo to ne girem chopo singo ma kamano. To lore to biro kelo pek ma thothne familia ma jok ma joodgi nyocha tiyo kanyo mane ondik tich kanyo koro ok gibedo kod ok gibedo kod thuolo mar tich. Mana kamano nyakoromo ga jwang' agoni erokamano nya okaka kuom yudo thuolo mar twak kod okinyi ma kawuono. Mano en Nonro Magazet, Business Daily, Daily Nation kaachiel kod mar The Standard kendo mano emwatieko okinyi ma kono agoni erokamano kuom bedo kodwa. Jogo duto manoornwa ote kotonde kotonde wacho ni misawa uru jokanyanam oseyie ahinya entiere South Sudan koni piny orune makare. Kennedy Oluoch, good morning Kilifi County nenowa live. Erokamano ahinya. Muya wa Kandara bende pod ni kodwa ka. Naftali Odhiambo, Oluoch Paul Audi, Ominde Clinton Odhiambo, Freddy Freddy, erokamano ahinya. Kevin Jarawila rabuon maliet oa kanye kendo nyakwara Muge Jwang'. Erokamano ahinya kuom kete ka Freddy Komoni gi ji te manoketo chenro bedo makare. Oriti masani mabiro en twak mantiere chenro mar upiny. Twak mokwongo wadhi rango kanyo ni en ang'o matimore. Wantiere koda wechego mag siasa, mago wechego mag ikruok ne yiero kaachiel kod odiochieng' ma kawuono mwadhialo odiochieng' mag mond liete. Kete mana ka mabiro pod en mana chenro mantiere e rupiny. Kik idhi mabor, an nyinga Cleophas Oluoch.